Diere manitiere ni sani society king'iyo rowere ma wan go kagi wan ji adek wan gi higni moingo gi to king'iyo paro ma gin go gi society kata oganda ma gidake iye opogore gi marwa. Wan ninyalo chwadi gi ng'ama ikia nikech oori ndawa e duka to kidhi kawo. Sani kata iyudo mana ka nyathi ng'ato timo marach titemo kwere tipenji ni ng'i mari. Koro gima nyaka joma dongo sani ng'e ni alwora opogore. Ngimani en mari kendi kata mana mama u nyalo siemoni yo marach. Koro ngima mari en ng'ama kendi. Bedo piny to uriworu to wacho ni nikech jogi dwaro pesa kata nikech amanyo pesa dhi kama. Ka ang' ochopo sani mar tho kata sani ma koro itweyi in kendi ng'at achiel ok waonge gi oganda machon mar herruok mar jiwo ji. Pero kama na inya keni kaka Sharon ng'an kata mana kaka jafwamba naneno ga ka story kata mana sigana mabende ichiwa keni chal ka gima miyo ga ji ideas nikech kana sigana mano mar miyo mokwongo mabende nilieko ni nonegi matara kanowuok juma maluwe neno ka oduko yugi bende ng'ato chako negie lakini Raymond kineno weche maket kod mage dibe ni kod nochako go wakanye kako ganda kasi chamo pesa di koro nyakidware adwara e yoduto te makati digi bia to pono no nek kata nego ng'ato be solution kisenege dong podi ok bi yudo pesa nino. Erokamano uru apani kanyalo duoko mano kuma koth ochako gowago kake jopiny kata society en ok en gima bor gi gima jowetena osewacho to mokwongo ir jowa ma nyidendi anyalo wacho ni achiel nyalo bedo tamaa ni tamaa tieng'wa masani nikech yudo joko nyiri mosenegi masani thothgi gin manie mbalariany kata makoka maybe odhi e utegi kata ma samoro tieko skul to ena oko nikech kineno gin mana jogni 20 gi wiye. Koro tamaa nikech tieng'wa masani dwaro gik mayot ma kizungu wacho ni shortcut gidwaro gi shortcut odwa ni orwakre maber kake ng'ane rwakore odwa no tim ochiem maber kake ruoth moro chiemo odwa no tim yani odwa no bede okang' moko nyal chope. Koro mano achiel kuom weche dipo ni nyalo kelo gigi. Mar ariyo en ni koso tiegruok makare koya kuom janyuol. Samoro nyathi obire mbalariany to ing'ama janyuol okikete machiegni mondo ing'ini to en weche mage challenges mage mokale ma achiel kuom makelo wach mar pesa ni en ni samoro dala kumoyae onge support moro moyudo maber to kama otimore bro miye chances mag obiyo yudo ng'ato manitie manyalo miye pesa to wuonde to joma chuo bikake sani king'iyo joma timo njore mang'eny gin joma chuo mano en adier. Koro joma chuo bong'e ni trap otegu ma obro ka makego en wach pesa. Koro samo biyo kone ni wanyalo romo kuma kama pesa makama nitie to mano obro yudo nikech chuo joma yudo kake koro jok mosenegi joma suspects gin joma jonjore koro bro yudo ni mano bro miye chance mar yudo nyako ni kendo onegi gimomiyo wacho ni jogi gin jonjore nikech yudo ni gikawo nyaka parts moko of the body gilalgo gidhigo mabe wakia ni giteroge kanyo to piny luo ka wang'eyo ni gima kamano timore to gino bedo kake weche mag juok kata timo weche moko manono magalagala. Koro mana achiel kuom weche madekel wechego kachiel to tamaa emadekel ir nyiri sana wach mar tamaa. Erokamano. Melvin bi yieri gi wach makamano ni pono nyaka sani koro nyidendi gin gombo oneno ka ng'ane nitiere koda pono nang'e ni tinde ji timo ni kata kod simu waluonge ni iPhone koro wacho ni an bende wa manya ne ng'ato moro manyalo nyiewo na gini to pono kanyo keto ngimani kama rach matok mano to ng'ano koro iye wang' kodi mochuo ka ngimani. Joyce an gi korka korapa ni adhi yie gi wach tamano. Yani inyalo yudo ka in go osiepeni tineno ka osiepeni gin gi iPhone gin gi gari like lifestyle mar gini malo tinyalo yudo kibi dwaro gigi kore wacho ni ka ng'ani nyalo miya pesa makamae karabewa atim gimo dwaro ni mondo ayud pesa ni lakini gika opinion moro banyalo wacho ni inyalo romo gi ng'ato kaka mbui to ng'ani inbox to wacho ni we wabed kamoro achiel ok inyal ng'eyo intention mar ng'ani nodwarang'. Koro inidhi gi good intention that unyalo bedo kamoro achiel mondo weru gi kama kamano to koro kidhi kucho koro ka weche makama giwuok to koro ibedo helpless. Erokamano ahinya nikech aneno kata mana ka thoth ote ma bende donjo iwacho ni neke mochuno ni kata mana ka ng'ato chamo fechi ochuno ni nyaka inega koso gin mana yore ma bende oganda ma pacho kendi biro godo kaluwore gi nok mag tije nikech kata mana kineno kes mokwongo mar nyadende ma bende nonegi
chal ka gima ng'ato seri koseromo kodi to koro embo do manyo pesa kuomi. Akeni diwach nang'o kotendo gima no Alice bende paro makamano. Anaparo ni shida mawan go generation Gen Z. Awan aparo ni en fear of rejection. Nikech rejection ni jowoi mang'eny otamore accept ni koro nikech ing'eni kachamo pesa ni kata kachamo gima imiya ok nyis ni koro inega, ing'eyo. The fear of rejection ema ji nigi shida go. Koro yudo ni ng'ani kata mano negro isambu, nyako mano negro isambu. Ibo yudo ni negi amua ni gibo romo, gidhi gi wuo kasto maybe 1-2 otamre ye kanyo to ng'ano amua ni koro abotieki, which is very wrong. To wach tamani bende agree to disagree nikech jite wero pesa. Onge kaka inyanyisa ni abobet kamoro to kaka boyfriend na okinya konya koso kikonya koro in entitled to my life. Koro ni inyeo na iPhone koso itera holiday koso itera vacation kasto kinyi yudo ni natimo gimoro koro ikao bunde koso ikao ibiro tieka. Does not make sense. So aparo ni mano issue maduong' ma onego bed addressed. To kaka wachak gi kata Ivy, kaka Simfros no wacho ni jogi ong'ere chakre chon. Koro idwa wacho ni ka ichulo na fee ma oteri school, iidho gari mi chope hospital makuma antie gipanga ni dwa koro slasha nikech it does not make sense. Kata king'iya maber idhi jela after that nikech pesa ni ok duogi. Onego wayud solution moro ma longo. To bende kata nyiri awacho gani kata wane group wa mar nyiri sama idhi kamoro kata Melvin iamua ni idhi e Airbnb gi ng'ani nikech wach Airbnb to onge shida. Onego waket caution koso precautions. Maybe iyaw kata location e simu koso inform nyiri. Bende trusting ji easily kamano ok ber. Nikech onge kaka nyaromo kodi kawuono kata Wycliffe. Arom kode kawuono kasto kiny wa agree ni koro wadhi Airbnb pamoja. Maybe agree ni wadhi e hotel kuma ji ntie a very public place. Nikech shida ma nyiri gintie kende manyawacho ni trusting the wrong people. Nikech ibiro gi the right intentions to ikiani ng'ani biro gi which intentions. Dongeni jomoko bende loko godo ohala mana ka Simfros Okinda nosewacho nikech jomoko bende ok dwar ni okawi kanyo ni dating process. En mar ni odhi oyud ko yugi tieki miya gimimiya. Lakini dongi ing'eyo nikech sama I agree ni idwa romo gi nyako ni kata e social media. Ing'e ni mae debate business transaction. Kata matara in cases ma owuok ne oworo ni pesa mondi kasto u agree mangiso ni ong'eyo ni my business onge wach hera kae. To bende ponono nyalo bedo ni kumuro me gi ng'ato ku yie nu dhi romo gi ng'ato e room in ka utre ujo madongo onego bed ni kaka ng'ama nyako bende kokidwa gino ma ponono ung'e ni jitimo kuro to onego bed ni dagi chod Wycliffe ine mapok iloso an kalosi wi wach ni abro chago ka wacho ni gima ne nitie chien kanyo ma pod nitie miwacho ni onge gima biro mayot ma gima youths wasani ose neglect kendo giweyo kabisa nikech yudo ka nyathi ma nyako adona wachi categorically ni nyithindo manyiri nikech yudo ka nyathi ma nyako wacho ni I'm too beautiful to suffer teno owacho ni ober ma mano mie passport ma koro konyal chandore to mane kama problem chakore godo ng'ato kunyisi ni ber okunyisi ni koro mano mi passport mar winjo ngima maber to the moment mikao time mari kidwa winjo ngima maber gi pesa ng'ato to kidwa subscribe to the idea mukelo ni on table nyiso ni nyaka udhi friction nyaka belka koro friction ni an gima biro kono ladies mamekwa onge ng'ata manyalo celebrate tho mar nyadendi mora nikech seche moko jomoko nyalo wacho ni ladies should aneno kata ga ji wacho online kacha ni weuru wacho ni stop killing women ji wacho ni wachura wacha ni opawo ni weuru nego chodi kata ubed mano chot onge ng'ama wacho ni koro nege koro mato is a caution mana biro wacho ni jogewa manyiri nyaka koro take the necessary precautions manyiso ni gimonti kamiluongo ni talking stage
talking stage en o create gimiluongo ni rapport. Ing'eyo ng'ato, isomo intentions mage. Koro when the deal is too good, ing'e ng'ato kawuono to temo koni ni odhi mi pesa mo mang'eny kiny. Koro you don't have to think twice. Iparo ni jok mano wacho ni when the deal is too good, you think twice, no? Negi fuwo. Koro koso thinking twice, no? Ini ringo kapok e trust ng'ato, to dhi dod kode Airbnb mikia kata ni intention mage nana. Koro this talking stage, kaka nyalo wache gi dholuo ne kinde mar wuoyo, mar ng'eruok, onego bed malach moromo, ming'e ng'ato maber, malong'o. Okirikni, jarikni jamuodu nyoyo gang'o. Mana ka nyalo ng'adi Wycliffe. Bende ing'e ni nitiere moko kuom nyidendi ma bende osenegi kata mane keny, moko bende osenegi ka talking stage ma ji bende osekadho. Yaani osekadho nyaka talking stage. Alice nawacho kotenre kod rejection. Kawuono nawach kata mana ni ami nyadendi Joyce do kuom ranyisi ni ma en osiepi. Usewuok e talking stage ma samoro ko idwa kata mana nyuomo Joyce, to koro chopo ni Joyce koro ok dwari nikech timbegi samoro neno ka ang'o mabiro timore. Dong waseneno moko kaka okang' mar nego kata mana osiepe gi manyiri ma giseng'ere godo kuom thuolo malach. Koro mano ka duoko, adona chaka wacho ni ji opogore kabisa mae abiro wacho ni kopo ni nyidende te madino osekoso ne joma chuo te dini nego. De sani wan gi liel e dala ka dala nikech ang'o? Nyiwa adier margi odok piny. Obedo gi ng'ato kuom higni 4 ka ng'ani oketo pache ni mae nyako ma an godo gi future. Then tok higni 4 gi iyudo ka koro loko pache, ng'ani spend kuome, oteri skul, otimo ang'o, tino koloko pache. Koro wacho ni ji opogore in the sense that nitie jok moko mawacho ni okibi dhigo, ineno, to nitie jok mawacho ni usiko to piny oksike. Koro jok mawacho ni usiko to piny oksike gi apa ni wane mwang'eny nikech jok mawacho ni okibi dhigo dogo gin gi tine mo miwinjo ni ji 11 kende mosetho. To ka de ok mano, mano mana higani kende, mano higani kende, lakini kata time immemorial ari chien kucho. Gima wacho ni nadieri. Koro adwa ni nyiri ong'e maber ni ji opogore, to seche mitimo mae midwa disappoint ng'ato after kose spend iri, osebedo kodi ka thuolo maromo nade. Idwa chwanyori gi ng'ama chalo nade. Ing'e chuny ng'ane maromo nade. Ipano nyalo timo niang'. Anno ka wach moro ilo Simfros kanyo to bende Masubu wacho wach moro ka e Simfros ni ponono weche makamagi biro mang'eny kaluwore gi kaka ponono wan kaka joma nyiri kaka ne upbringing mar ng'ato. Bende nyalo bedo ni upbringing ne achiel kuom gigo makoro sani miyo waneno medruok e nek mag nyidende. Ok adwa ringe upbringing nikech aparo nitiere gima wacho madwa ni mondo nyaka ne wachak bet kae aparo ni dakika makalo 30 osekalo. Onge ng'ama osechimo dichuo ma emo we kesni. We are all running to the weaker person. Waringo waduto mondo wadog gimo miyo nyako no negi. Pok wabed piny mondo wang'is dichuo midwa we ni weruok osiko. Pok wabed piny mondo wang'is dichuo midwa we ni samoro that was not your rib. Pok wang'iso dichuo ni kok idwa chulo ne ng'ato school fees kaka ng'ama chunye lendo, we chulo ne mondo bi itedi. Ikelo ang'o e mesa kionge pesa nikech kama wantie nitiere mine matiyo gi chuo mok ti magidag e udi. Koro kik wang'wa nikech nitie nyaka joma chuo sani mamanyo mine manigi pesa. Ok ang'eyo mosenegi kata kanitie. Ka statistics nitie pok wayudo. Omiyo wach mar ero pesa kaka ne Alice wacho onge ng'ama ok ero pesa kaluwore koda kaka piny chalo sani. Gima ok wuonde bende ni sani joma mine gi nyithindo manyiri tiyo matek kotim nonro maber tidhi yud moingo chuo. Gima chuo dagi yie ni joma mine kata joma nyiri sani are empowered. The patriarchal society ma chuo emane gimoro amora sani rumo. Onego wapuonj nyithindo ma chuo kata ma yawuoyi ni kisami ka ng'ato mondo idete piny masani kik ikawe ndwa loko ngimane mondo chieng' moro lok mari. Ponono ni ok idwa nyiewo ne simu. Koneno ng'ama nya nyiewo ne simu mondo dhi oweyi. Guard your heart. Kineno ni en gima kik iket mwandu kuom nyathi ng'ato. Ka en nyathi mano we klas 6 kok idwa ng'ama ok osomo weri kode. Kidwaro puonje mondo iwach ni kata wazungu biro Kenya ka to puonjo joma gi kia to dok. Koro mar mondo kik chieng' moro chunyi bed malit ni ng'ato weyi. Kik ibed go siep gi adult ng'ama duong' wadu ni koro idwa miye gimoro ni chieng' moro koko chuli nikech kata Ivy Wangeshi nonegi nikech jealousy. Ng'eny jogi king'iyo en ni koro ng'ato dwa weye. Koro joma nyiri ochuno ni ng'ama ni chako bedo godo higni 10 kata koro yudo ka en gi weche moko mag mibadhi to koro itho kode nikech nochulo ni school fees. Mokwongo we chulo ne nyathi ng'ato school fees. Ponono ni ok idwa chulo ne ka ng'ama chunye ler. Mar ariyo, ponono ni idwa nyiewo ne ng'ato gimoro sama udetni en mutual. Ayudo gimoro kuomi, iyudo gimoro kuoma. Weuru kete niya ni joma chuo mamiya pesa ni ema koro bero ngimana. Joma chuo moko ichako det kata soksi.
en mana wiye mamalo no. Pesa in go to kinyal nyiew soksi mari. Omiyo sama nyadendi ni obire ngima ni yudo ka nitiere lokruok moro. Enjoy. Mong. Chieng' mowuok nodhi. Wach ni maber ne gin magi, maricho ne gin magi. To kik iket chunyi gi mwanduni gi gimoro amora ir dhano miyude pinyni. Koro kiny kodwa wuok tikawo pala ting'inje matindo tindo. Omiyo wawuouru niya, watim chuo nade. Nitiere johocho mahoji samoro ng'ato weyi adier. Samoro ni yudo nyathi ng'ato maonge gimoro mihero. Mitere skul makoro king'iye to en picha moro mi ineno ka en jaodi. Koro weyi. Ang'o ma mono ukawo namba kata sirikal nigo mag johocho. Mondo mi ohoch chunyi nikech samoro mano ne oketi kanyo mondo samoro ne en ng'eto neru moro. To iseketo ka but koro itho. Koro onego wawuo gi joma chuo nikech adiera kawuono wawuo nek mar nyiri. To nek mar nyiri gitimo gi joma chuo. Kik wa judge the victim. Wang' ne wapuonjre ka watieko ni nyathi ma nyako tim nang'o mondo ket arita mare. Sani wan gi joma chuo adek kama kae. Ang'o matimore? Nikech un gi boys club, untiere gi grubu, uwacho wechegi. Un ema une comment section te ng'enyu mawacho ne giero pesa. Noringo ne pesa. Ng'ama nonindo Roysambu e ot masing 1,000 gotieno. En gi pesa mane? Nyathi ma nyako manyo negi ndhiwa 25 year old. En gi pesa chuore kata ng'ama nobiro negeno ne nigi pesa mane? Koro kik wawuonde ni nyiri manyo pesa, nyiri bong'e tiyo. Nyiri somo kama uskunde musome. Wang'i mana niya, piny lokore, nyiri are empowered, chuo timo nang'o. Aparo ni mano penjo maduong' nikech bende aneno ka koro kata mana comments ote ma bende donjo chal ka gima pap koro kethore nikech jogo ma bende onge keny sani nigi luoro gi to ni to ng'at madhi romo godo wacha adiera koso rwako mana law ma oko to iye to kwar karemo. En wach mamako chunya ahinya to mana kaka Simfros osewacho ni onego bed ni kata iwacho ni koro imiyo ng'ato gimoro timiya miya ma ok idwaro gimoro amora in return. Kata kamano yienwa mar mondo mi wakaw yueyo mokwongo mondi tok yueyo waduogo wadhi mbele kod mbaka kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Ukitaka huo wimbo bonyeza *811 *402 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Jua ligi yako. Usiforce issues. Mimi shabikina na deku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Play responsibly. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwai ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singin. Hango na gimora moraka. To pende ni wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni ok hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong wadhi mbele kod twak marwa kama watu wako tudore kod nek mar nyidendi ma sani koro osenene pacho kae ka higa ni kende mar 2024 en mana ndalo 19 kende e higa manyien to nyidende mago madirom 11 to moko kuom gi bende pok oyangi. Statistics kata nonro mwantiere godo wacho ni 11 osewito ngimagi kata osenegi e yore ma ok ni kare. Maundu manyaka sani jomo opogore osewuok oko mar kwedo. Wantiere kae kod Sharon Ong'aw mane wach mapudi wadhi mbele kod twake. Nyako Ramogi Ajong mana ka pili oronwa ote biro bedo kwa somo ote makamage kwa dhi nyime gi chenro makama mar mondo mi wapuonje nyithiwa manyiri kanyakla kod nyithiwa ma yawuoyi nikech nyiri kinego ng'a negoge. Thothne oseyang ni yawuoyi ema negoge. Ang'o mok timre Joyce Duor? En gino malita ahinya kendo wasoma ne moko kuom ote mabende joneno magwa chwalonwa ote makamago wabro bedo kwa somogi achiel kachiel. Ochieng' Ben wacho ni nek mar nyidendi gi mar joma chuo bende ok ni kare. Ji onego olem oae timbe njore. Ote machielo neno kanyo ka oor gi janeno marwa mano mana kinyalo ketinwa moro. Ochieng' Ben mano maka Jumu June iwacho ni in kirindo kas gunga mbita ineno Ramogi TV yo makare nyidendi owek hero gik mabiro mayot. Wanyalo penjo nyidendi mantiere kae be gero gik mabiro mayot kose to maga ang'o mabiro mayot. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa kae ni nek mar nyidendi e ute koyugi cha to en strange matin. Research ma wiye ayudo ni thothne itime kod foreigners ka gikonyore kod locals modonje dinde magalagala ma harvest remo kod body parts. Haya, mawagin moko kuom paro. Odhi mbele kowacho kama ni jogi prey on a weak creatures magin nyithindo kod young girls nikech chuo ma strong kaka an to nyalo fight back. Nyiri please weuru ringo e hero gik nono ma ukia sos margi. Timatek maka idwaro chips tiya okibeti. Erokamana inya kuom ote makamano. Erokamana inya. Ote machiela somar ajali. Wacho ni nyidendi owek luo pesa manono kende. Wacho ni ka giweyo to onge nyadendi mabiro wito ngimane. Let them stop being too much materialistic. Wach mar imadhi to iweyi. Iwacho ni inyo chuo sana. Dono na gik macho wacho kiny makawuono. Imadhi tiweyi. Ay mago moko kuom ote majoneno magwa chwalo kiny makawuono. Wycliffe Jiro ngiso joma nyiri ni owere weche mag gik mabiro mayot. Gik mabiro mayot according to un joma chuo. Uparo ni gin gik mage. Koseponono gin pesa matindo tindo ma imiyo nyithindo manyiri. Nikech adira nitiere chuo moko mamiyo kata nyithindo manyiri milionde. Kata wambedo wamiyo pesa. To pok waneno ka joma chuo go nego jomoko. To ponono gin mana fea moko kata mag 500 elofu ema koro ng'ato make amen nego wadgi. Weche malita ahinya. Manya wacho fea mar 500,000 chips kod gweno mago gik ma ok nyal mi nego ng'ato ineno. Gima nitie ka the bone of contention of this thing is near fear of rejection gi how to deal gi chwang. Gini anya wacho ni kaka nyathi dongo kaponi ni nyathi inene ni kaponi gimoro lwar kaka onya chako ywak. Ineno ka nyathina ni to iye wang matek. Ichako some gi kanya ni nyathina ni winjo atere hospital kata ng'amanya wuoyo kode mon ichwang ni onge kako onyalo control nikech an kaka sani labda wan gi Simfros labda era to Simfros wango iya anto ya wang matek apo kasepade ok ni nadwa pade maka ka ya wang ineno to gini ka okutere daktari muwuoyo koda ni kata jaochui kaka isewacho ni wuo koda ni akaka kika ya wang kibed gi itimo kama ang'eni yo wang onya tim kama. Mano namba 1. Mar 2 wan kaka joma chuo winjo wang'eni e piny ka ng'ato nyalo nyisi yes ng'ato nyalo nyisi no. Wauru bedo gi hope ni every time wadwa yes ni nyiew gari yes tim kama yes ng'ato nyalo nyisi no nikech en gi right mare moyo wacho ni an ok adwa gima chal kama nikech kama koro gik moko ariyogi how to deal with anger gi fear of rejection. Aparo ni sirkal kata wate winjo wakaw okang' wang'eni ere kaka onya lose wachni e ji duto nikech iwinjo ni ga jomodak higni 10 ing'e ng'ato kuom higni 10 tinege nang'o man kech otamre timo gimoro
kata ninyise gima odagi timo to iniyo wang'i kose wang' itimo ang'o idhi kawo beti kise kawo beti idwa tong'i tipa joma kisenege ko ibuok aneko ing'e onge ka inyalo explain wa gino koro gik moko ariyogo aparo ni they should be really looked into. An gima mako dhoga en kaluwore kod seyo mopogore opogore ma bende joneno magwa ndiko nikech thoth ote kisomo to en mana seyo ne nyiri. Pok aneno kata mana ng'at ma seyo nyathi madichuo ni ich wang' ma bende awinjo kata mana ka Wycliffe wacho en mana seyo ni wahero gik mayot, en mana seyo ni wahero gik mabiro piyo, en mana seyo ni wahero gik ma wakia kata mana ni pesa mwachamo ogol kanye. Alice ang'e ni in achiel kuom rowere ma bende okano wuok e mbalariany. Ang'e ni mbalariany bende ema nek timore mathoth. Gik mage mayot ma samoro ma joneno magwa wacho ni nyiri ohero. Ananya wacho ni king'ia cases gi gin jok ma invest very little money, jok ma miyo ji millionde pok awinjo ka ng'ato onego nikech you find ng'ato mano mi fare 500 kaka Airbnb mar Roy Sambu cha mar 1000 kaka Simfros nowacho jok ma invest very little ema timo neko gi which is onego wawe victimize the victim nikech kaka comments mawayang'eyo very many people are blaming nyiri instead of looking at the main problem. Onego wapenjre ni ang'o miyo jowuoyi gi kawo the next step towards which is killing. Makoro wang'i kaka maybe kaka oya wacho ni anger management ni onego maybe waket precautions koso gik moko machal kaka therapy ma ginyagocho giwuo gi ng'ato koso jowuoyi onego bed educated kata social media seneno ka instead of jowuoyi okashifu jowuoyi kaka Simfros nowacho ni nitie boys club ung'eyo ni nitie jowuoyi kuomu ma timo gigi to onge kaka un kaka jowuoyi unyang'ise ma owinji nikech most cases koso most times mang'eyo men will only hear men okunya winjo kaka wan kawa complain e social media ubo wacho ni nuchot akia ang'o lakini ka Wycliffe ero o correct odhi ong'iso Matara ni onge kaka inya timo kamae to kitimo to wabo timo ni kamae apani onego men bende okaw step mar correct their fellow men bende kineno ka jawuoyi timo a very wrong thing nikech kata wa mi example in kaka Wycliffe tipile u bet gi ng'ato to oshinda ka o change nyiri to uno kuneka mano en problem nikech unu weya kiny ubo moso nyako morono kendo kiny welcome nyako morono kendo kiny sheme onge kaka unyakete piny ung'ise ni gimitimo ni ok en right to mago e small steps makoro ong'e ni obo get away nikech next kose change gi kamano obo neko to onge ng'at mabo ng'ise nikech jowuoyi oling ok gi correct jowuote Grube bende nitiere ma bende samoro moko kuom gi bende form mano mar chocho ratiro mag nyithindo koro gichocha gini ero gi encourage to small behaviors mo encourage go ema lead to big things. Melvin korka kori winjo kanyo ka janeno marwa moro wacho ni ponono magi duto timore nikech iwacho ni joma nyiri ni we are the weaker creatures. Ere kaka ponono paro makamano nego bedi igolo kuom joma chuo ne ok ni koro ni ng'ata attack tu ng'ama nyako kong'e ni ma ng'ama yom ne waneno kata kaka ne okeng anyalo wacho no okeng dend nyadendi mano negro isamu akia kiseneno tipo makamano en gino malita ahinya makata ang'e ni familia mare sani winjo malita ahinya kapo no giketa kuma fundi mage moko nitiere. Ere kaka wanyalo golo notion ni joma nyiri gi gin jogo maponono gin weak anyalo timo ne atima gimoro amora to onge gimo nyalo timona. An gi korka koranyalo wacho ni yes joma yawuoyi nigi this mentality that joma nyiri nyap yani wan onge nyalo onge gima wanyalo timo lakini wabe onego wayud support especially koya sirikal gi joocho onego lakini gikorka joma yawuoyi be ok onego gikawa ni wan onge nyalo onge gima kata kinega onge kumibro terie kata kikinga kaka koro nyako no setim kama koro jogi onge ni onge kuminyalo tergi. Sirikal bonego kaw patik mar mako joma timo kama mater chwal gi doho mamigi twech
kaluwore gi tabia ma timre ni. Dodo ngicholo gin mana ni seche mago ma ichuone gi kuma bende madeko. Koro wasedoho koso wasechike mapacho kama bende samoro koridore. Wanyalo seyo sirikal be gi doho be nyalo yudo kaka koro e kes mar IV no neg chon to koro kasani gigolo chik mar twe all that time ang'o mosebedo ka timre. Aparo ni chike doho bonego otwe motegno mondo weche makamagi mondo oharakishwa. Wan joma nyiri jomiwa support ni un joma nyiri jomiwa support. Adwa na nyisi gimoro kata wach gimoro kae. Un kaka joma nyiri wacho ni udwaro support. Chunguru kaka nyiri e ground mung'eni an kaka ng'ama nyako magi madieri. Usewabedo kwacho ni udwaro support. Sani wawacho adier, women empowerment is on the higher level. Pod udwaro support man. Support no nitie. Gima nitie in kaka Simfros. Wach ni an kaka Simfros. Monda deti ma nyaka bedie. Monda dhi e Airbnb. Mama ong'eyo, owado ong'eyo. Iyo gima chal kamano. Okni idwaro support midwaro no. In be idhi e Airbnb onge ng'ama ong'eyo. Idet ng'ama oken ja Kenya. Iromo kode River Road ka pok ikiae in kode Airbnb. Support mane madwa miya kata ka in nyaminwa. We ang'ad Wycliffe Martin. Wadwaro sir nikeche wan ok wan sirikal. Jogi ma koro osenego ng'ani. An koro ang'adhi nege nang'o. Gima ne wawacho kadiera ni joma nyiri ka wawacho ni en lweny. Ni koro wan kaka oganda wadwa piem ng'ama nyalo nego ji mayot. Wang'eyo ng'ama nyalo nego ng'ato mayot. To ok en lweny. Nikeche ma oganda. Ka wadwaro support ok ni wayom. Ok wadaka ochike lwetwa. Emomiyo en gima lit ni chakre higa 2016 mine malo 300 mago mosenene ute fwambo osenegi. Ng'at mokuongo koka notwe. Ka nek manotimo higni 4. Ang'o ma dithir nek? Ka sirikal ok wach ni ponono ni nego nyadendi en kes meruye doho dweche 2 titwei. Ng'at achiel kende. Ng'at makoro sayori gi ketho higni go duto. Manyiso ni kata mana sirikal mane kony ma wakwayo. Ni ponono ni oyude ng'ama bende wawacho ni en japiny ma oko kata mana piny Nigeria mbete ma piny Nigeria Kenya ka nosegolo mawacho ni mano ok en ng'atgi. Ng'ama nyomaki e alap ndeke no sewe to ka obila no yudo ni mano ok achichno. Omiyo ok wakaw gini watere pinye ma oko. En gima wan go e iye ka. To ka wakwayo sir ok nyisi ni wayom nikech ok en lweny. Wadwaro mondo mi wadag koko ganda. Sir makamano mana kamedo gima Simfros bende nyalo wacho nikech koro wacho ni wan kaka nyidende. Gende wan bende koro riwora mana kaka an be an gi Joyce. Nikech ka koro oket kata mana chike marido. Ach kata mana ka wuoni nego ng'ato. To dhi to ng'ise ni chik kata mana minyalo ng'adni otwei inyalo kata mana twei kata mana ng'adi in bende kata inyalo wach ni in bende negi kata in bende negi to nitie kata mana gimoro mosik mienjo kinde ka kinde kata mana ne ote ma bende nadonjo Joyce Oduor nodoche ma kawuono ka ayudo ng'ato adhi od Koyugi anyisi kata mana kaka Joyce Oduor nyisi no ber nikech ibo fwenye ni anan kanye tibo donjo kode od Koyugi mondo ikonye kinega mane penjo nikech ponono kata jogo madonjo od Koyugi go seche ma gidonjo gi gik nek go ponono ok nyal kata yangore gino en gino modhi timo kanyo kende time apanda ranyisi mar jogo maneno kosenegi ang'eni od Koyugi ma ponono ne ntiere gi ute moko bathe kanyo to ng'ama ne ong'eyo ponono ng'ato ne ninde bathe kanyo onge ng'ama ne ong'eyo miyo wach ma kama onego bed ni kumo e yo makare nya masobo erokamano asewinjo kake usewuoyo kendo ahero pachu kake usegolo pachu duto te asewinjo kake Simfros osesira ahinya nyidendi to gima daher mondo awachi ni mondo wachope winjruok ka nyaka jenda ka jenda wach ni nenre kendgi ni giricho wajoma chuo nyaka wanenre ni waricho nyiri be umbo ng'euru ni to umbe koth gou gi kanyi nikech blame kineno social media kawuono joma chuo blame nyiri blame chuo iwinjo kake giwacho gi dho kizungu ni fear women joma nyiri be wacho ni fear men koro mai gima koro dhi pile kod pile ni fear women fear men koro kake gidhi kama to ji duto te bedo gi kiburi wabedo gi wich teko to ma miyo joma chuo mirima sana sama samoro seneno nyako ma samoro osebedo kotimo ne gik mang'eny to nitie kake timone kata timone achaya moro
demi ich wang'ni mana mabejo wete nosewacho kaka Wycliffe gini demi otim marach kaka wasewinjo sana sana ir jok mosebedo e udi kwa weyo strangers mosenego nyiri mamoko magiromogo mana dakika mokwongo an gima daher mondo awachi ni joma chuo walok nikech wane mwatimo gini pok ko nitie cases mag joma nyiri be mosenego chuo to gitin kabisa nyiso ni joma chuo wane jonjore ahinya koro wan joma chuo oningo nikech nek to ken gimoyie kata obed mana ni ng'ato timo ni maduong' manade kata an kitimo na mana richo maromo nade to kanyal neko in fact kochopo kar neko kanyata ayalo luor kabisa aweya gino kamano koro wajoma chuo wawe nek wang'i kaka wanyalo fight depression sama wabedo hungered ma gimoro kotimore kaka ne wadwaro wang'i mana kaka ne janeno moro sewacho kanyo ni wabed jomong'e wach Nyasaye walam wach Nyasaye nikech sama walamo wach Nyasaye to wabedo gi Christian virtues nikech Christian virtues bro bedo tho onge wabedo gi era mokwongo era mane owenwa mane Yesu owena ni wabed gi era waherre oganda duto te waherre ma bro tieko wach mar blame games to gi kata anjao mosebedo ka nitie society nikech ineno chon kaka piny mar Luo anjao ken gimo yie kendo anjao en wach mar wich kuot kabisa ok en wach mo oyie to e Kenya en gimo yie ma chiko yie ni prostitution en gimo yie nyalo tim kendo ng'amose kalo higni 18 oyiene dhi e Airbnb makoro kawuono wawacho ni kendo kwa Biblia Airbnb gin mana mag jok mosechopo higni 18 ng'ene kanyo nyalo dhi kata ni ninde nikech Airbnb kinde ok nyal ng'eyo ni ang'o madhi timore ka kendo jogi gimanyo pesa mana kaka ji duto mnwa winjo ni wa duto wahero pesa cha koro an be sama jogi obiro makata sani ero sirkal oketo chike matek nyaka gibed gi CCTV cameras ID be nyaka giwe reception to magi iyudo ni samoro ma pod ok nyal bi geng'o gini nikech samoro ka wacho ni aneki kata gimubro timna no ta anaseneko nikech kata watim mana mano to pod ok be geng'o gini ahinya nikech kata ka seneko to ID na ukawo an ang'o madong' neko ta seneko bendi paro ni puonj nego beni chako kanye in kaka japuonjre mbalariany mar University of Nairobi bende ipuonjo bendi luongo kata mana chokruok e galamoro opuonju kaka nego benu timo anga manage nikech kata mana kineno buche mathothne gin mana jopuonjre mag mbalariany erokamano ahinya Sharon wach bi penjo no ber ahinya nitie kata some of the units mwatimo obed kaka joma timo kata weche maluwore gi mag psychology weche mag hengago philosophy nitie kaka wachgi kanyo gi kaka wanyalo manage life skills ipuonjo wanyaka mbalariany kendo wan gi departments nyaka ma timo counseling ni sami ng'ama dichuo nitie kaka nyako chwanyi ma iwinjo kibedo gi chwang mibedo depressed samoro kaka ka in mbalen to kenyal kata dhi e class onge kata gimi nyalo timo inyalo chopo nitie jok mabeyo osiepni mi trust kata ofise ka mag mbalariany kacha minyalo chope matim ni counseling wacho ni nyako ni otimona kama tinyalo hoi mana kaka na winjo be Simfros wacho ni johoch nitie inyalo hoi mondo ing'e kaka inyalo kalo e okenge go to mok ni wadhi piyo mondo waniki nikech joma chuo gima timo ni wadhi piyo mondo waniki to mana kaka noe janeno moro bo owacho ni nitie jogi samoro odonje nini cult gidonjo nitie dinde moko maricho ma samoro mano be nyalo bedo adier nikech sama koro fuond ng'ato parts of the body moko olak oteri gi kure koro mano be nyalo bedo ni en adier ka gimanyo remo to joma nyiri be ochung' obed faithful ka gibedo faithful odimbre tir kodimbore tir kik gik ma leisures of the world gik ma biro mayot kik ter gi ahinya nikech mano gima chuo tiyogo ka otegu mondo yudgi oneggi koro joma nyiri owe mano to wawe blame game mani fear women fear men wawe mano wabed joma dimbore in ka in nyako kia dalau rom gik ma in go oromi to sirikal be yo magi nyalo konyo go wach ni en ni kaluwo ni ji are jobless jomo tieko mbalariany kaka kineno jok mosenegi thoth gi jo mbalariany gima deni samoro negi gi ni oonge tich koro gin odhi odonje e wach mar commercial sex working ni koro kose nikech oonge tich to mak samoro ka ng'ama de nigi opportunities mag tich to samoro weche gi do onge ok ne dhi yude koro mane gima da aher mondo akon nyikwa Ramogi ni nyiwa wapuonjgi kaka wan parents jonyuol wapuonj nyiwa kata bed mana maduong' obed mana jaiga 30 20 gi wiye pod luwo ni ang'o ma otimo en weche mage mathage mondo onyalo pimoni mondo wageng' wechegi erokamano
Wycliffe injo kanyo kaka Masubu loso wacho ni gin e mbalariany mar UN gintiere ponono kod chenro no maginyalo keto piny giwuo ne kod joma chuo ahinya to jopuonjre mag chuo mar mondo ponono gik moko kaka ichwang mar mondo mi giket tenge. Wanyalo wacho ni onyalo bedo ni ichwang emomiyo nyaka sani osenege nyidendi mathoth ahinya nikech kata nyadendi mancho yudi konegi e gwenge mag Roysambu. Wachore ni jonyuol mag nyathino noyudo ka orne SMS ni ne gidwaro nus milion mano 500,000 to kaluwore ni nokoorne pesa makamano to okang mar nego nyadendi makamano. Nyalo bedo ni iye nowang' ni kaluwore ni nyadendi no to setho ok wanyal ng'eyo ponono kaka ne giromo gi jagono makoro ochopo nyaka kuma koro ne gidhi nyaka Airbnb makoro masira makamano juke. Kata kamano weche gi mag ichwang nikech koro wanyalo wacho kae ni ichwang ema miyo nyidendi joma chuo nego joma nyiri. Inyalo tieke yo machalo nade kata un ponono nitiere kaka uwuoyo kotudore kod weche makamago? Okay, kawuoyo wach ichwang tema kelo magi te. To koro wayudo ni anga management kuom joma chuo oonge nikech yudo ka kata campuses gi I will take my case from the school mawuoke biro yudo ka nitiere riwruoge matemo puonjo nyiri rights gi kako onego bed ni gidil gintiere tiyudo ka joma chuo riwruoge gi onge malong'o. To ung'e maber ni joma chuo gin jomirima kata gowuok e ndalo muma Musa kano wuok odhi omo chike 12 to duogo yudo ka jokalamo gimoro nono do nogo gicha piny mobar mano nyiso ni ichwang. Koro ichwang en gima nigi joma chuo to ichwang ni onego bed ni kata skunde kata kor gwenge joma bet ka osebedo gigni mabet ka odhi matin nyalo nacha kata loso nyithindo mapoda kuno gini ichwang seche ma ang' yuse wang' minego ng'ato onge ber midhi nwang'o nikech idhi towe jela ineno. Koro gimoro aina ni ng'ato bedo kung'e maber niya kitimo gini kata kinego ng'ato ngimani dhi bedo compromised kowuok kanyo. Tiyudo ka nitiere jok madongo maparo ni nyalo nega dhano kaka gweno to bende dhi adhiya koro duogo chich kare kaka nitie chik moro maduogo maki achie moko dong bende kuluoro chik giwacho ni ose koro mano bende nitie. Koro gima nyalo chaka wacho kendo ni inyalo wach ni en ichwang to bende ok en ichwang. Inyalo yudo ni joma chuogi bende ero pesa mabiro mayom mana kaka giwacho ni nyiro ero pesa mabiro mayom nikech ang'o momiyo ng'ama dichuo idhi kawo Airbnb tikawo nyathi ng'ato tibiro godo kanyo tigocho ne jonyuolne noorni siling nus milion. Ang'o mamoni dhi tiyo tiene mano imbo dwaro tich ma odwaro pesa mabiro mayot nikech ne ok odich kata gi gima ne giparo ni gidhi timo od koyugi kanyo nikech ma ng'ama nobiro e biashara. Koro embe ok odwa kawo skills ne ma en godo mondo oti mondo o earn from the sweat mare. Koro joma chuo bende neko ok kata ni ichwang gineko nikech gombo mar pesa mabiro mayom. Ineno ni idhi mak nyathi ng'ato tiket kamoro tigoch ne jodala gini miauru ransom bas tiwuoge dhi okitiyo tidwa ni enjoy life maber. Koro gini wach mar biro mayot ni era neno ko kata cross kone gi kon. Koro joma chuo bende nyaka ti matek. Then kaduga chaka wacho gima joma chuo bende koro nyaka ng'i to gi joma nyiri bende ni nitie gimoro ka ni terms and conditions to pile ka pile kata ka ng'ato yudo kodwa subscribe to something to kale ni haraka to dhi ogo tik ni accept. Koro mane shida mantie ka ng'ato nigi terms and conditions mage to kidwa ng'e maber ni will you be equal to that bidhi manage irikni ini wacho ni is okay isewacho ni in gi pesa wadhi. Koro mano e shida maduong' ahinya ni nyaka isom maber miwinjo ka terms and conditions mag ng'ato ok donj kodi to iwacho wacha chon ni hata ting'o bada gi ka many ng'ama chielo madonjo gi mano basto mogik anyalo wacho ni joma chubi koro nyaka ng'eya ni gik moko timore to ndalo bende dhi to piny nigi raba kata ka ng'ato ochamo fee aneno ka moko ywak e social media kacha ni ochamo 600 ang'o piny nigi raba piny biro mana rucho mana ngufu mane manyo godo pesa no pod inyalo manyo rather than nege to dhi otweyi jela onge ber moro mibiro yudo dan wacho ni okay it is sani an gigni 45 nyako ni osetimo na kama oselal gi pesa ni what can I do I can still begin anyalo chako kendo manyien nen koro wabed gi chuny moro ni nothing is lost at any particular moment wach mangima ahinya ang'eni kapok wadhi e kaunti ma Mombasa Simfros nitiere gi wach moro magidi kanyo kuom adiera ka waseseyo ng'ama dichuo ng'ama nyako be nigi kor ka kore monego bed ni ong'iyo gima nyaka wang'e bende ni onge ng'ama
ikendo go wadgi kata watne, manyiso ni ng'ata michako go siep uchako ka jomoko ng'ere. To weche mag hera thoth, omiyo kinyalo wacho ni rombo ng'ato mokwongo to idonjo kode e od koyugi. Gin gik ma ka ji owinjore maber ni adier gimidware gima dwaro. To gin jok ma ji chako ka gin strangers. Gima joma nyiri be nyaka ng'e mana kanesa wacho ni sani piny olokore. Nyaka ibed motang'. Alice nowacho ni onge gima moni nyiso Joyce gi Sharon kata Sharon adhi kamoro ka, lakini bed gi pin na nie bathi kanyo mondo mi kata kaka oro ang' oyud kosendegi tinyalo yude, nikech gima timore jogi ok nyal kata mana yudi. Nyathi ma nyako be nyaka wapuonji ni ang'o midwaro e ngima ni adier, nikech ok nyal bedo ni ng'ato kong'isi ni abiro kanyo gi V8 to in iwuok kori dhi e V8 ni kata koting'i kogoli kama oteri kacha oterigo kanyo ok en mari. Ere yori mar yudo V8 moro king'ise ni anto ang'e mana ni en CEO mar kama kama tamanyo attachment adwaro ni mondo miya kata kotuoni mana kaka ne wacho piny ok rum kiny chak ichiew mondo item kamoro, nikech e piny masani ng'ama dwa miyi pesa tichamo to ok omanyi kata ok odwa gimoro no onge. Omiyo ibe nyaka ibed ng'ama nigi principles gi chung' motegno e gima idwaro e pinyni. Ponono ni ok nyal miyi yude kendi, iwacho ni kik ilem Nyasaye omiyi dichuo momew, lam Nyasaye mondo omiyi pesa di. Omiyo nyaka wapuonjre bende kaka nyithindo manyiri ni kata obedo mana ni pesa ma ji dwaro, ngima duong' molo pesa. Lero kanyo makara ahinya. Adwa ni wadhi e kaunti ma Mombasa pile ka pile e chenro mar mbako romo watudore kod jofwambo magwa. Joja oko ichiw nade kaunti ma Mombasa okinyi ma kawuono, inyalo mana luonwa kata inyalo mana nyisowa gino miluono odiochieng' ma kawuono. Ka bende ang'eyo ni Mombasa kono derepe mag loche ne ging'anyo ka gikwedo mano gigo matimore, mago derepe mag golo mwandu kadho wath katere pinje maoko, gikwedo meko mar dereva e piny libamba ma Sudan. Inyalo mana nyisowa matut kotudore kod mana oko. Erokamano ahinya, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Mana kaka iwacheno, kawuono aluwo ndach sigand derepe mariembo loche madhi e pinje maoko to chutho mating'o osike kowuok e wath ma Mombasa katere pinje maoko. Giywak ni almost derepe 96 osemaki e piny Sudan kaluwore gi ng'anyo mane gitimo kaluwore gi midhiero magikoni samoro gikale e lwet obila. Ka endi antiere gi moko kuomgi, adwa mana ni mondo mi awuane kodgi mondo ginyisa ni to kiwach enang'o. Karibu sana, tunazungumzia swala kama nyinyi madereva, labda tutuelezee kilio chenu hasa kutokana na kutiwa mbaroni kwa madereva wenzenu katika taifa jirani la Sudan. Pengine mnahisi vipi na nini imechangia swala hili? Swala hili kwa majina anaitwa Martin Tetu aka Ustadh Maithe. Mimi ni dereva wa malori ya masafa marefu. Kwa kweli chenye naweza sema ni kwamba hili limechangiwa na utepetevu tu wa sheria ama ulegevu wa sheria za serikali ya Sudan. Manake sisi kama East Africa Community haifai kwamba mambo ambayo yanafanyika Kenya ni tofauti na yale yanafanyika mahali kama South Sudan. So unapata dereva ni mfanyikazi ambaye is not a criminal. So wakati umefika kule unaambiwa mambo ufanye ni kinyume na policies za kampuni yako, ni kinyume na sheria za nchi yako, ni kinyume hata na sheria za hiyo nchi ambao uko ambao ni South Sudan. Sasa ukikataa kufanya kile ambacho umeambiwa na hao mabandits inakuwa ni shida, wanakuua. Ukikifanya labda umekosea kampuni. Inakuwa sasa hujui utasimamia wapi. Utakuwa utachokora kampuni yako, utachokora sheria za kwako, utachokora na kivyovyote vile, yani inakuja inalalia dereva. Ukifanya hivi ni makosa kwako, ukifanya hivi vingine ni makosa kwako. Sasa imekuwa tunaomba serikali iingilie ndani ndo iweze kutatua hizi shida, na kama dereva amepatikana na hatia kuna the criminal justice law. Kama ni makosa amefanya kuna sheria, akamatwe, aprosecutiwe, kama ni fine ya kulipa alipe, atoke. Kama labda ni hatia ambao ni kubwa, ambao ni ya kufungwa, afungwe. Lakini ukikamata mtu umdetain without prosecution, hizo siku ambazo zinahesabika hazihesabiki kwenye hukumu. Ukimweka mtu zaidi ya miezi 6 ndani ya gereza ama korokoroni bila kumhukumu, baadaye uje umhukumu, itakuwa ni dhulma za haki za kibinadamu. Sisi ni madereva na tunafanya kazi iliyo halali ili kupata mtaji kulisha familia zetu. Pia tunajua wewe ni kama kijana, na pia kuna swala ambalo saizi limekita sana kuhusiana na mauaji ya kina dada hasa katika vyumba vya kukodisha. Pengine kama kijana unahisi kama nini linachangia swala hili? Kwa kweli kile naweza ambia madada zetu ni kwamba anything that comes easy doesn't last for long, and anything that lasts for long doesn't come easy. Hii ya kwamba unataka soft life, maisha ambao ni softi na pia pressure. Unasikia dada mwenzako ako na iPhone 14, anatembea na gari ndogo ambao ni safi na hujui anafanya kazi gani. Wewe pia unataka hayo maisha kuiga. Kidogo kidogo anakuingiza kwenye hii regime. Maana yake ni regime. Wewe anakuambia njoo tukutane mahali fulani kuna mchongo. Hujui ni wapi, wajiendea tu kama ambao umefumba macho. Kwenda kushtukizia penye huko ni mahali penye huwezi kujitoa. Kwa kifupi nikwambia madada zetu waache kutaka maisha ya rahisi. Watu wajitume. Maana yake hiyo yote inaletwa na kutaka maisha maisha matamu bila kugaramikia.
Asante sana. Karibu sana mwenyekiti. Tueleze tu pengine nyinyi kama madereva kilio chenu ni kipi, na labda suluhu ya mizozo ya kutiwa mbaroni kwa madereva wenzenu, suluhu ni nini? Ukweli ni kwamba kwa majina naitwa Roman Waema na ni kiongozi wa chama cha madereva wa masafa marefu, na ukweli ni kwamba suluhu tumetafuta. Suluhu tulitafuta, hata tulikuwa kukaa na serikali ya Southern Sudan na tukawa na mkataba, na hata ukiangalia huu mkataba uko wazi kabisa, kwa sababu wao wenyewe wanasema the escort will be provided by the South Sudan People Defense Forces and South Sudan National Police Service. The obstacles that cause delay in the highway to Juba will be removed. The government is committed to sustain these safety measures and advise all the road users to adhere to government escort directions. Hii escort walikuja wao wenyewe wakaiondoa, ikawa hakuna escort. Baada ya kuondoa escort ukawa sasa na uovu, kwa sababu ni hawa askari tu wao tu ambao wanafanya hichi kisanga, kwa sababu utakuta askari anakulazimisha umbebe makaa kwa lazima. Hiyo ni lazima. Ukikataa anakupiga. Haya, utakuta anakulazimisha sengine umbebe kuni. Ukikataa anakupiga. Sasa wao kama wana migogoro yao ndani ya nchi yao, serikali ya South Sudan wajaribu kurekebisha migogoro yao ndani ya nchi bila kuua madereva. Pengine ndio sauti ya wale wanaolalamika wasikike, bila kuua ama kudhulumu madereva. Kuhusiana na mada yetu ya leo, visa vya mauaji ya wasichana, pengine ungependa kusema nini? Mtu avunji ubavu wake, na ukivunja ubavu wako basi pengine iwe akili yako sio timamu. Mimi ningependa tu kuwapatia wosia hawa madada zetu kwamba wao wenyewe wajifikirie, waache kuiga maisha ya ughaibuni sana, kwa sababu utakuta waliacha kwenda makanisani, waliacha kwenda misikitini na wakaingilia mambo ya dunia hii ambayo ni tamaa imewatawala. Na wanapokuwa na tamaa wanaenda kukutana pia na wanaume ambao wana tamaa, wametumwa hivyo viungo vyenu waviuze wapate pesa. Sasa ukweli ni kwamba ni wao wajiangalie. Na hili swala mimi nasikia mkizungumza mambo ya Airbnbs. Wacha hizo Airbnbs. Hii inazungumzwa kwa sababu imegusa matajiri. Kwa sababu hakuna maskini ambao wanaweza kuchukua maskini mwenzake ampeleke kwa Airbnb, pengine katika hizi loji zetu. Kwa hivyo tunasema hata nyinyi media wacheni kuangazia yale yaliyo juu sana. Njooni huku mashinani, kwa sababu wanaokufa katika Airbnbs si watu hivi kukodisha Airbnb kukaa ni kazi bana. Kwa hivyo wasichana wetu wacheni tamaa, na wavulana acheni kuvunja ubavu wenu. Shukrani. Wacha nipate mzee wa busara, mzee wa mwisho hapa, labda swala hili la mauaji ya kina dada zetu, kama mzee wa busara unahisi suluhu ni nini na nini inachangia labda? Hilo kwanza, jina langu naitwa Mohamed Bahero, na mimi ni kiongozi katika madereva. Swala kama hilo bana, ni tamaa za wasichana zimekuwa nyingi sana. Kila mmoja atakumwona mwenzake vile anavyokuwa naye anataka awe, na uwezo hana, na uwezo wake ni sehemu yake mwenyewe ambayo ameikalia hiyo. Sasa ukitatumia hiko, kumbuke kuna mwingine naye atadai anataka hiko kitu, lakini kwa nia nyingine kabisa, sio kwa kutaka starehe. Anataka hiyo ubaya wako ndo anautaka yeye huko. Kwa hivyo wasichana lazima waangalie vizuri sana, na wazee nao waangalie sana watoto wao, waweke kwenye njia ambayo inaofaa, sio kuacha watoto tu wanaofanya na wataka tu wewe. Hiyo ndio matatizo makubwa, kwa sababu watoto wameachwa vile wanavyotaka wenyewe. Kila mzee hana habari, anaangalia mambo yake ya kula na kulala na kuka, lakini hawezi kumwangalia ule mtoto mwelekeo wake ni yupi. Hii matatizo wazee wa kileo, kwa sababu kwa mambo ya nini ya kizungu. Sasa tumemaliza hapo. Shukrani sana bwana. Hayo bwana. Bana kakiwinjo janeno mar Ramogi ewatemo nego wenyariyo gi kidi achiel kama okuongo ne temo loso kuom derepe gi kaluwore gi ng'ur magen godo, kaluwore gi meko mag jowete gi piny South Sudan, ka bende gichako gi ngeko matin korka wach nek mag nyithindo manyiri, ka gikoni maduong' en ni jonyuol onego kaw okang' manyime mar temo puonjo nyithindo kaka onego bet ni gidak. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Erokamano ahinya Joja oko kowuok e kaunti ma Mombasa. Owinjo kanyo ka jopiny e kaunti ma Mombasa derepe go loso ka gikwedo meko mar jowetegi mimako e pinyno mar South Sudan ka bende gichwalo duondgi kotudore kod nek mar nyidendi masani koro nenore mang'eny ahinya e pacho ka. Med mana luonwa weche mamoko wabro bedo kwatudre kodi e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Pod wantiere twak kae nyakora Ramogi Ajwang gi Sharon Ong'ao. Dong' wasomane moko kuom ote ma bende pod umedo chwalonwa achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Ote to thoth mak mana ni wasomo mana matin kalore ni wasomo ote matin to waduogo e twak odiochieng' ma kawuono. Kinyalo mana ketnwa ote ma bende kata kamano nyiso ni ote ma kamagi biro bed ka iketonwa e kinde mabiro mbele. Kata kamano Sharon, dong' wadhi mbele kod twak. Wadhi mbele gi twak nikech aneno ka wadongi matin ne dakika 20 mar mondo mi wadhir twak ma kama. Ting'eni twak ma kama endi wasewacho shida kama ntiere. Wanduto te waseng'e kuma shida nitiere. Kwadhi nyime koro watim nang'o solution en mane. Akena chagi Simfros Okinda. Solution en mane nikech koro waseng'e kuma shida nitiere mar mondo mi wageng' buche mamoko mag nek ma bende nyalo biro e kinde thuolo mabiro. Erokamano, aparo ni duoko mokwongo maber madawayudi en mar sirikal mar mondo mi jogo moseneko okawnegi okang' mar chik kendo kayo mapiyo piyo mondo obed kaka puonj ne joma moko machano mar mondo mi oneg ng'ato. Kopogore gi mano wacho waseyie ni ich wang'e ma samoro miyo joma chuo nego nyako koweye kata ka ok otimo kaka nodwaro. Johocho mondo mi owuog oko to jopuonjre kata rowere bende manyo nemni mag johocho. Ang'eyo ni kata sirikal nitiere toll free migo nono. Sama iyo wang' dakika mokwongo no nyaka imany ng'ato mar mondo milosgo. No wacho ni mbalariany puonjo weche mag life skills. Nitie ka life skill puonji kako nego manage emotions, managing emotions. Itimo nang'o? Iwuotho mar arieya, ikawo movie keto iwinjo, ikawo opira igweyo, imanyo siep ni bedgo nikech adeka mokwongo sama iyo wang'no inya timo gimoro amora manyalo miyo odhi odini e jela higni go duto. Kopogore koda mano, joma chuo madongo pok osewuok oko mar mentor joma chuo matindo. Nitiere riwruoge mang'eny mag mine FIDA kendo joma chuo ma gimoro timre kata wacho ni ka en mine to mine wuok oko. Ang'o mamono chuo mondo wuok oko sama en mar chuo mondo mi kik wakete piem. Anyalo puonjo nyathina ma wuoyi lakini nitiere okang' moro mok anyal puonje ma wuon gi kata ng'at moro ma dichuo nyalo puonje. Ka wabede gi riwruoge mag chuo matayo joma chuo mang'iso gi ni ambe kinde moko mar nyako moro noweya natimo kamano kanege sani ngima madago ber moingo mana dago kode. Ang'o mamono joma chuo madongo wuok oko gi grube mondo mi otieg rowere mag joma chuo kata ng'anyo pok waneno ka gitimo kata mondo mi giwuog ng'any kinde mano oneg kijana moro be mana Kasarani kanyo kowuok e orofa mana mine mane pod ywak nikech wan joma mine wan mano nyathini ing'iyo kaka ng'ato en nyathini. Omiyo joma chuo kik uluor ni wan lela ahinya kuloso maru wabiro jiwou nikech wambe ok dwar ng'ama miyo nyuolo jenda te. Koro wabiro mana mondo mi wasir mondo mi waneni gima wakedo go en njore. Ok waked gi nyathi ma dichuo, ok waked gi nyathi ma nyako. Wakedo, omiyo ka wariwo lwedo ma wawacho ni gima wadwa kedo go en njore. Sama ineno ka ng'ato ndiko nyathi ma nyako nonegi. Waduto wabi mondo waked gi janjore ni. Waduto wabi e post ka chuo gi mine te wawach ni marach. Kiny koneg ng'ama dichuo, waduto wabi e post ka mondo mi ng'ama notimo njore cha ong'e ni adiera society ok dwa wach mar nek. Hera usiko kendo onge gima ber ka hera. Aparo ni mane gimo gik mane muma oweyo ni her wadu ka kierori owuon. Omiyo kineno ng'ato, kineno nyako, kineno wuoyi, hera no ema nyaka riwwa to en hera mar adier. Ponono ni chako hero ng'ato to yudo kok inyal dhi kode mabor. We nyathi wegi omany kamoro. Ponono ni dwa nyiewo ne nyathi moro gimoro penjri ni ka nyiewo ne kawuono skat maberni to kinyo dhi go e date gi John. Be dhi mora kok mori weri gi skadno. Omiyo kik itim gimoro kigeno mondo omiyi gimoro. The world is full of disappointments. Kisebedo disappointed idwa nego ng'ato. Kisenego ng'ato to in idhi to e jela. Ihinyo janyuol. Paro maliwa inya. Rombe mopogore opogore Joyce bende chuo nitiere ga godo. Nitie moro mabiro 14 February ka dong ing'e. Chieng' Valentine gin ka gi men's conference. Akene giwacho gi ang'o. Aparo ni me okang' mochuno nyaka koro gipuonja chuo weche gi donge. Iwacho kanyo makare ahinya to Simfros bende olero kanyo makare ni chuo bende onego bed ni wuok oko. Tadiera achak kodi masobu kae. Kwang'iyo kata e post ma bende osebed ka kata moko masomo kae ji seyo mana joma nyiri ni ng'ato odhi omang'o kanyo dak ong'ise kata ng'ato nodhi. Kata kamano solution koro onego bed mana no kwa dong koda daka matin kende twatieko. Erokamano Joyce. Ka koro wawacho remedy kata solution ma koro wanyalo loso go wachni en ni gini obiro ir ji duto te. Obiro ir joma chuo,
obiro ir joma nyiri mana kaka wadwa Wycliffe Benose wacho ni joma chuo mokwongo sama wabedo gi disappointment kane wan era gi ng'ato wa speak out ma kata kaka nakonwe mbalariany wan kaka joma students wan kaka gi chokruok miluongo ni campus meetu en club campus meetu ni sana fight ne ga nyiriga jok mabedo harassed kata gi lecturers students wetegi kata ng'ata monyalo romogo onyalo bedo harassed sexually kata yore moro amora mano wasebedo kwa fight ga kendo watimo ga campaigns e mbalarian kocha mowacho ni nyiri nigi equal rights mana kaka chuo kendo warom kendo sani nyiri obedo empowered koro nyiri kik ng'ato wuondwa wabeduru wabed joma strong though society osekaw ga nyiri ni gin joma weak but kin ng'iyo sani nyiri kata leadership nyiri nitiere koro joma chuo waketo intentions wa clear be sama wadwa chako osiep moro gi nyaka kata winjruok moko wawach ni to wan wadwa rango anadwa na nyuomi anadwa na dag kodi anadwa na tim kama kata wanadwa ni wabeda mana kinde matin koro wa make intentions wa clear mondo nyiri bongi to joma chuo wabede gi hutu mar binadamu ni dhano ok inyal nego dhano wadu kata bed mana ni otimo ni yango kata mana gweng kocha samoro wachwanyore to lakini unyalo the extent unyalo dhi ni en ok uwuo samoro to nek to pok ok timrega koro wa joma chuo kik waneki kata bed mana ni damage chalo romo nade anyalo paro an kan mipoka bire mbalariany nitie jopuonjna mane wuoyo kodaga Madam Velinda masani puonjo Wiser Girls kachiel kod Madam Vivian negi kona ni mbalariany kibro dhie ibro romo gi nyiri weche matimore sani gi negi kona ga kata kan mipoka biro koro sani makata kan gitimore to kabuoga ahinya en mana negi buoga nikech ngima dhano en gima duong' kabisa koro wa joma nyiri waritre uru moloyo wawe uru pressure mar social media gima osebedo ka ketho ga nyiri en mana achiel social media ok wanyal wacho ni nyiri richo nikech nitie joma nyiri be mang'eny ma be osebedo successful in their relationships mang'eny kabisa kata nyaka joma chuo koro social media pressure wawe matero ga nyiri ahinya nikech bro miyo oneno fashion modonjo manyien to fashion oneno ni baba gi ok nyal ng'iewo ne kata mama gi ere kaka onyalo yude we amany sponsor we amany kamano to gore bro neno kaka to bedo gi madharau moko makata un kode class to lecturer ochayo nyithindo wetene ochayo kanisa be koro oweyo mana kaka winjo ka janeno moro wacho Mombasa kocha ni kata kanisa koro oweyo be koro okodhie mara mogik ni waduto te waritre uru joma chuo warit weche lewa mabro miyo kata kikiwa wang warit dendwa twabede gi utu mar binadamu ni dhano okoninga neg dhano wadwa ladies joma nyiri nyidendi expectations odog piny kata kichako osiepe gi ng'ato kik ing'aw ngima malo waduto te kata king'iyo mana jok masani oseloso moromo negi chako e ground piny kabisa koro wayie gi kuma wantie go cha kendo wabed content gik ma wan go mondo romo kata mumo wacho ni main go mondo romi to jal man nigi sedi ariyo mondo mi wadgi achiel like kineno ni kanitie kuma inyalo yude kony ka an go osiepna ng'eni ng'ane en osiepna kata Alice en osiepna to nitiere moro mang'eni en go oninga mi ero kamano ahinya idhi ng'ado jomoko gi loso ageno ni mane wach ni mogik be ero kamano Melvin ang'eni nitiere wach mamoro mar mondo mi kik wanuore weche mabende biro bedo kwa wacho wach machielo Joyce mabende joneno magwa na oro en cult kata mna weche mabende tinde iwuondo godo rowere ni kinego ng'ani tero fundi makama ibro bedo gi mewo manyiso ni magi gin pesa mabiro mayot tang'eni campus kata mna mbalariany bende ma jomoko nyalo bedo ni wuondo aloso kodi kama nikech ang'eni ne mbalariany makeni bende isewinjo gik makamago katimore mbalariany mintiere gik makamago to timre cult nitie inyalo yudo ka ng'ato nyiewoni kata it's a necklace tikia no wuok kure immediately kiserwako necklace ni you don't know what is going to happen to you koro advice mara manyalo golo ni sirikal be mondo oketo kany mamalo orid weche doho mondo kata kinyalo ket kinde machuok mar mako jogi mosetimo maundu gi mondo obed ranyisi ne joma moko ma maybe nyalo bedo gi intention mar timo gik moko makamagi jonyuol be mondo obed machiegni gi especially nyidende gi kata yawuotgi nikech onge kaka ng'ama mama inyalo kelni wach ni wuodi kawuono onego ng'ane dong' nyi bro winjo marach in fact society bro kawi nade alafu jomanyo dendi be wabeduru ka waritre mondo wachungi principles mago iwacho kanyo makare ahinya Wycliffe ang'eni wadong' kod dakika matin kenda kiani en dakika adek kende twatieko twak mar okinyi ma kawuono ang' wakaw mana ote mogik ang'eni ine mapok iloso kasto Alice gi Wycliffe machielo adwa nakaw weche dawa ma Consolata wuoyo kaka winjo kako nyiso
konyiso ga nyithinde ni tiuru matek mondo nyithi odhi winj maber. Jonyuol tiuru matek mondo wate yawuoyi gi nyidendi mon goto winj maber. Ok en gima ber kioro ng'ato gi 1,000 e buore ka for a semester kata for ni ochak ngimane kamano. Mano gima kelo wechegi. Jonyuol oti matek sana ma kata kimiyo ng'ato 1,000 ing'eni 1,000 ma pesa moro mo kuom ndalo ka ndalo 3. Koro jonyuol okawo they take responsibility ni nyithindgi winj maber ka gin mabor kodgi. Erokamano ahinya. Alice. Choni wa normalize rejection nikech mano bo prevent very many things. Kuom anga gini ang'o acceptance ni ka ng'ato wacho ni no, it is okay. You do not have to take actions or steps that will cause anything after. Nikech ka wase accept ni no ni and okay, then wanya prevent a lot of things. Moloyo kaka anga ma uwacho ni ang'o a lot of things mabedo bobet prevented ka wa accept rejection. Erokamano ahinya. Wycliffe. Thuolo ni mogik an gi message mathin ahinya ne jonyuol ahinya to joma mine kumoro amora ma ubede. Adwa ni uket ne nyithindu mayot mbek ne gi uru tol nikech in iwuon ing'e maber ni family minyuole nyathino samoro lwedo chuok to in gi higni 40 gi wiye to nyathini jeiga 20. Ang'o momiyo iketo ne matek ni mondo mbasne ma jahigni 20 bende gi wiye obed gi pesa ma kata in plus wuon gi uonge godo. Koro adier nyaka wachoma tir ni mbek ne uru nyithindo manyiri mondo umigi tich mayot. Odagadaga gi mbasne chama kata seche moko onge gimo maber moyudo to bora ni gimor nyathini mor mar nyathini oningo bi namba D achiel. Okiket ne matek gima kata in ok nyala afford. Then mar ariyo yudo ka gini timore ne ahinya nyithindo mosegik e thadia gi fothia jo university mosebed kinego jo sekondia moro mano thomo Pwani University. That was a different case. En owuok school to ng'ato atake. It was a different case. But mosebed kinego e Airbnb gin nyithindo ma jo thadia gi fothia. To ma timore nikech nitiere kaka jonyuol ka nyathi osegik e thadia ka to koro giparo ni mano ng'ama ng'ongo ma kiano sendiki ma nyalo timo gigene kende. Ipo ka janyuol koro dhi bolo nyathino ni pangla. To ng'e maber ni nyithindo manyiri gin joma nigi dwaro mang'eny. Nyaka obed maler, nyaka otim ang'o, nyaka wichre oleny maber. Koro ka ok inyal timo negi magi to dhi miyo koro chako ringo oko. Ochako ringo oko ka koro manyo gigo ma oonge godo. To koro ne nyithindo manyiri bende adonda wachi ni ing'e maber kumiaye, ing'eyo dalau kaka chalo, ing'e maber kata mama umidong dala kanyo kata babo, ing'e maber ni kwan mar pesa ma udoro mo kama. Gima thin mumino rom godo. Rom gi mano mondo embi mi tich mayot nikech seche ma osenegi kae en dala kucho winjo ni nyathino negi. En gimoro ma ok kel mor kata anyuola miaye kata e wedeni. Koro bende timane na gimoro amora mitimo parane ni to wedena to jonyuolna to dhi kawo gini nade to gidhi winjo nade. Koro mane gima dwani nyithindu manyiri otim. Then adwa na wach ni ka in comrade wacho ni idle mind is the devil's workshop. Koro temane ni bed busy nikech jok ma yudo time mar dhi kata midhi ng'ad ng'utgi gin jok ma are idle. Yudane na skills mo minyalo timo. Kik ibed abeda ni dwani yud pesa mayot to kinyal tiyo. Kata ka en mana wiro kogno minyalo wiro ne comrades weteni kata inyalo timo ang'o kata kinge twisting the hair tim mano inyalo yudo kata 50 iwuok tidhi nyiewo godo loson tiwiro ri godo. Agoero kamano ne example mag jonyuol maber kaka janyuolna mama Benta Adoyo mano minwa oketo machiegni gi Nyasaye nyaka to koro adhiale ka nikech chiegni gi Nyasaye no adona convince jonyuol mang'eny ni ket nyathi obed machiegni gi Nyasaye. Mano kende madanga wachiro kamano. Paro malewa ahinya. Haparo ni Joyce waloso to wach achiel wi wana wile godo. Sekta achiel kende bana wiwa wile godo kanise to timang'o. Nikech ang'en waloso ne jonyuol, waloso ne rowere, waloso ne ji mopogore. Kanise bana paro nochopo kinde. Mentorship moko mane time kanise, puonj makare. Koso tinen mana dhi to wawer to wawuok e kanise. Koso nang. Koso kanise bende tinde. Mamiyo kadwa karana wuoyi mang'eny nikech tinde wake kata ng'ama lamango. Jadolo nikech jadolo bende chamo nyirombe bende. Kata mana kawuono nitie jadolo mo otho e od Koyugi. Koro kanisa osenjawre. Tajira ng'ato na wacho niya
weketo di kanisa ma Nairobi kani ya dala kanisa mane mama u kata mane dau nitie cha dog kuro idhi lem kidwa lemo Nyasaye ma samoro inyalo ng'i jomoko boloke ohala jomoko ng'enyne e boma ka to en mano ohala jok man ngane biuru to kiny to en cult nikech ji manyo pesa Bishop Vincent kimia siling 10 kiny ne riembo V8 to kiny mang ne omei mondo many ni gimoro mondo idonje momiyo kanisa ma boma ka wach ne de bed matek to ka ing'e dau moro kata mama u moro kanisa mose golo kuma ne gintie magichop dog idhi lam Nyasaye no bedo machiegni gi Nyasaye tadira bro moni timo weche moko gi gombo moko ma nyalo keti kama tek. Erokamano thuolo maru emorumo iriembo wakae wagono erokamano ahinya kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi e studio ka odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wabed kod twak maket kod mae kokichwalo mos to mosuro ahinya ageno ni ginenou achiel kachiel e TV okinyi ma kawuono kane watwak kotudore kod neka mar nyidende Sharon akeni kod moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa wasoma ne kata riyo kende to walor twak angeni ote chalo lo lakini wasoma chiel hanene lai magwa magote machoka rede ka uchiel nono ntiere jal mawacho ni joma chuo kata mna John Samyogo wacho ni onge gir nono jothurwa iyudo ka ng'ato chulo ni nyadendi nyaka fees and the agreement was to marry her after school alafu iyudo ka nyadendi oseidho ngas kendo loko agreement koro kanyo ema weche lokore. Aya pod odhi mbele mano John Samyogo kendo wacho ka ni nyidendni gi jowuoyi onego oyud puonj mar mindset education piny tinde rach ma ka kisomo mindset mar ng'ato to hera nyalo lokore liela akwayo ni nyidendni mondo owe hero gige nono en jukumu mar nyidendi mondo otamre kawo gige nono. Ote machielo nyakoro mga juwanga ndika gi dongere wacho ni teach girls to be self aware, learn to be confident and say no without fear of intimidation, work hard for their money and they won't be lured with small cash. Aparo ni mano wach masero. Mano wach ma lewa hinya. Ngeni mago moko kuom ote ma joneno magwa ne chwalo no odichieng' ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang'ero kamana hinya kuom chwalo ote magi. Ote to thoth. Ote ne chalo lo. Mak mana ni thuolo marwa emorumo. Kata kamano waduto waritre. Jogo ma nitiere kod ichwang' maka okang' mar kao ngima ng'ama chielo. Mano ken gima kare. To sirikal bende nyaka sani wageno ni biro bedo ka kaso buche makamago. Mar mondo mi ng'ato koyud kod ketho mar nek to ing'ado ne bura e yo makare ka jomoko bende nyalo ng'eyo ni gini en gima rach gini en gima katimo to ngima na duto biro kethore omiyo waduto waritre to kik ichwang' mi itim gino maponono inyalo regret e ngima ni mambele ibed kod odiochieng' makare kendo ibed kod weekend maber nyaka warom juma manyien oriti masani nyinga Joyce Odur. Nyakoro mga Jwanga ng'eni chendo ni luongo ni mbaka oromo. Kik bed ni mbaka mwago kaka mana kaka rowere, obed abeda mbaka okalo ka. In kaka rawera, ibed wuoyi, ibed nyako. Wan kaka rowere waseloso ka. Nikech wane mwang'e achiedh nade mwakadhe. Ngima ng'eni pek to gik mikelo mayot bende wan bende wanyalo timo gi lwetwa. Koro mwandu mar ng'ato kik wuondi, los mari eka wane wageng' weche motende kod nek ma oyaye ma bende osebedo kadhi nyime. Puonj makare bende kanise, puonj makare jonyuol, wamed paro ne nyithiwa kata mana manie keny kaka nego bede ni wadak. Kokamano hanno ka saa 5 odong' dakika 5 mano mar onyango chenro makama nwachako saa 12 mar okinyi gisani koro walore kidieny mar mbaka oromi. Bed godira makare warad kendo juma mabiro chieng' wuok tich. Nyinga Sharon Ng'ao.